Wang'en tiere bura mosebedo ka dhi mbele mano mar Albert Ojwang, kanyakla mano nek mar Albert Ojwang, kanyakla kod hinyruok mano mar Boniface Kariuki manyaka sani pod nitiere od thieth mano ma Kenyatta. King'eyo mana kaka bura ma kamagi dhi, wang'eni nek mar Albert Ojwang, Talam mago bila ma bende iseyo koda nek ma kamano nitiere bura moseng'adnegi ma bende dhi nyime ka bende iseyogi kod nek e kind mamoko. Walsana kotenore kod oteku ma bende obila osebedo ka tiyo godo Seth. Obila wa ma Kenya ka king'iyo historia ni osebed gi ripode mang'eny mosewuok. Kavuludi gini nobiro, Nyacha Marago biro gi task force on police reforms mane keto yore mopogore ma inyalo lok godo culture moro ma police osebedo godo, use of excessive force ma gisebedo godo, culture mar endemic corruption, under-equipped police services magisebedo godo kanyo. To gima nyaka wang'e gi police service en ni jok mineno ka tiyo tij police gi, moko gin minewa, moko gin wuonewa, some are our brothers and sisters. Koro tiere thoth gima wang'eyo. To kendo tiere polise mang'eny ma wang'eyo ni gin joma beyo, kata kidhi kanyo mondo konyi, iyudo kokonyi e yo mapiyo kendo e yo makare. But on the other side, kendo ok wanya wacho ni polise duto beyo. Ibro yudo ni within this police force nitiere achiel ariyo adek moko ma iyudo kok gitim gik moko kaka chik dwaro. To ma iyudo ni ema kelo ga seche moko ka ji odhi e ng'anyo, tiyudo ni kar mondo police oti gi reasonable force kata kar mondo police oti gi rubber bullet, tiyudo kogolo magina live bullet motiyo godo. Kata iyudo kata kaka police dwa keyo demonstrators, kata kaka gidwa tiyo gi force mondo mi gike godo ji, iyudo koken kaka yo makare. Onego bed ni kikeyo demonstrators kata kigolo ji kuma gikusanyika ni ne gidhi e ng'anyo, onego bed ni en reasonable force. Ok onego bed ni en excessive force ma kinde mang'eny waneno ka seche moko police tiyo godo. To ma duoko gimoro mane Salim owacho, ni seche moko iyudo ni e ng'anyo ka, gimomiyo inyalo yudo ni seche moko kata police nyalo donjo ni tiyo gi excessive force, iyudo ni jomobiro ng'anyo to biro e yo makwe kendo gibiro e yo maber. But in amongst these demonstrators bende, iyudo ka nitiere jomoko manodonjo e gini to gin gibiro gi mpangilio marach. En obiro ni odwaro ni oprovoke obila mondo obila ochiel ji gi magina, kata obiro in a way miyudo ka kidi mobayo ne police kata weapons motiyo godo mondo mi ogodo police. Iyudo ni chik bende wacho niya, police bende tie kuma kisetere michopo kode e yo marach, obende chik oyiene ni he's supposed to defend himself. So iyudo ka gini it's a thin balance. Ni on the one hand, police ok onego bed ni tiyo gi excessive force, police onego bed ni tiyo gi reasonable force mondo mi gike godo jong'anyo, kata ka gidwaro timo arrest, onego bed ni en reasonable force. On the other hand, iyudo nitiere jomoko, achich moko madonjo e ng'anyo ka, ma en gima obiro timo en ketho ng'anyo. Koro iyudo ka police bende seche moko ni kin akuru gasumbi ni to kara force monego ati godo en force machal nade. But chutho gima nyaka wayiere en ni police kodhi e ng'anyo, kata ka gidwa keyo ng'anyo, kata gidwa timo arrest, kata gimoro amora ma entail police onego bed ni en reasonable force. Tamo gi gima sirikal nokawo kata okang' ma gikawo mosemak godo CS Talam, osemak godo Mkwana, kendo nyocha osetwag gi e doho ma gibedo charged gi mada. To mano e gima wadwaro ni otimre kinde ka kinde, ni onge ng'ata ng'ata ma is above the law. Kenya ni en piny mabedo governed by the rule of law. Ni kikoso to onego bed ni due process bedo followed, imaki, ibedo process, iteri e court, ibedo charged to case nino ibro winji. To katieko, onego bed ni even as we commemorate higa achiel chakre wabed gi maandamano mar Gen Z, kata ka waluongo kendo wadwaro ni compensation otim, to ok onego bed ni waluongo mana compensation mar 2024. Ng'e ni pinywa ka wasetimo maandamano higni mang'eny, kendo dhano mang'eny osewito ngimagi, kendo dhano mang'eny nigi songa kata mbala koa e maandamano. Nitiere joma ng'eny ma wang'eyo manodhi e ndara ngima koduogo to tiende okethore, koduogo to iyudo ka en gi songa mang'eny. So even as we call for compensation, an gima dakwa ni en sirikal ong'i gigi in totality, ng'anyo duto te ma wasetimo, ji mosehinyore gi joma osewito ngimani. Is it possible ni mondo jogi duto be compensated, mondo kik nere ka gima wan gi one set of people mabedo treated in a different manner moloyo moko? Mano is discriminatory.
gini onego bed ni ka en compensation to bedo across board, ng'ato ka ng'ato manodhi e ng'anyo to out of excessive police force kata police otiyo gi teko momiye yo marach, giwito ngimagi kata gihinyore. Compensation onego bed across board.